kor gwenge obiro chako gi kaunti ma Siaya kama jotele kaunti no kwa mdo mioti kanyakla marweyo dongruok ka giketo tenge pogruok mag siasa. Jatend migawo ma teko Opiyo Wandayi yango ni pogruok kidekelo inga mathoth ka bende osiro dwaro mar riwruok kanyakla. Ne yango romo kod jatend piny Kenya William Ruto kar jot mare kama ne osinge dongruok e kaunti no, makata kamano olero ni mano nyalo mana timore ka jotelo oyie tiyo kanyakla kendo keto nyime weche mag dongo uchumi mar Siaya eka mondo oganda one ber. Wadwaro mondo jotelo oriwore obed gi muradi nikech wach madongruok ok nyal tim ka ji ok oriwore. Yande President Ruto host wa e State House Nairobi kaka jo Siaya kendo wago nero kamano ahinya. Nitie weche mang'eny man wawinjore mag dongruok machielo kuomgi kachiel okoneno mos kodhi mbele. Jo Siaya nyaka winjre, nyaka jotelo bed moriwore eka dang' maendeleo yudre. Siasa mang'eny gi sani ok wadwa siasa mang'eny gi sani. Ne osingo ne ogande kar chung' od bura ma Ugunja ni obiro dhi nyime gi chwalo dwaro mag kar biro ni ne en jatendgi kendo bang'e odhi e migawo ka olero ni obiro siro gi nyaka chop gibi gi yier jaod bura machielo e debe. To ung'eyo ni an to sani kanu mbunge maru to kada bedo kanu mbunge maru to kuma dhi onge ana koduka okamano ana koduka gima chando to bende chanda gima moro to bende mora. Okay.